yor ng'ango, e yor nyodo, magi duto luore kaka in osiepne. Mar ariyo, yes. Nitiere penjo moro ma penjora seche ma iloso kata ma jadolo loso. Ni to be wang'iye objective. Nikech gimoro amora to kotigo no marach, to kata ober machalo nyaka chiemo magero dendwa kotigo no marach. Dongo waneno ka ji dhi nyaka osiptal. To chiemo to nego bene gero dendwa. Gimoro amora motigo no marach. To ahinya ng'eyo, information, knowledge, skills kotigo no marach to ketho mang'eny. Mairi en ng'eyo e yor weche mag nyodo ema koro ikelo ka. Mokwongo onego yange ni to e iye ka ang'o gang'o midhi puonji. Mar ariyo onego ik jopuonj maber madhi puonje mondo mi ging'e ni to objective en ang'o ma gidwa yudo bang'e. Duoko mane ma gidwa neno ni to kwasepuonjo ma to wadwa ni wane duoko ma kama. Bende objective ma state nigo e objective ma janyuol nigo, te objective ma kanisa bende wanyalo wacho ni nyaka sani objective ma state nitiere godo pono nen mar duoko piny iye mohiu kod landruok mag kute mag ayaki. Adani mak na parono gi ka nikech bende adwa penji ni yes inyalo ng'iso nyathi manyako ni terruok ok rach. Mak mana ni kinde miterori ber kapo nono itiyo kod kata ber king'iso gi ni pono ni itiyo kod yedhe